Sigana mar lwenje mag udi kod kit chwech osebedo moko kuom sigana makelo pek kod lit mathoth e chuny oganda inyato ne jogo mosekalo e midhiero makama. Kuom kinde malach lwenjegi osebedo ka ineno ni hinyo joma mine kod joma chuo kendo wich wil kod pek ma nyithindo kadhoe e kinde ma jonyuol nitiere kod lweny e keny. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa sigana mar rawera manodong' e keny ma lweny nitiere kendo koleronwa pek mar ngima manokadhoe. Midhiero mar lwenje mag udi kod kit chwech osebedo mbaka matalarie matek pimo. Wuoyo ewi lwenjegi bende bedo matek ne joma kalie ka bende jogo matemo loso ithiro duondgi mondo gium duk mar utegi. Adhola no kopogore kod lit gi mbala ma oweyo ne ng'ama kalie, mbala machielo ma okiny losie en ma oweyo e ngima nyithindo ma odongo kaneno jonyuolgi kagoyore. Seche moko nonyalo biro kono mama ni ok adwa chamo alot, adwaro gima mit. To gima mit ni kata ka en omena kata ka en gweno ring'o, nokichiwo pesa mondo iwacho ni odhi onyiew go chiemo ni okel ang' otedi. Kata ka ninyise ni adwa dhi skul idwaro pesa, to onyalo koni ni an sombi ok bi konya. Moses Okech ne ochoko chir mar pimonwa kaka lweny mane nitiere odgi ne oloko ngimane gi kaka ne odongo ka lweny no ne miye mirima kendo nomiyo thegore gi jowetene. Koro nigoye kaneno to ne en gima lit ne chunya ahinya ka ng'ama pod tin. Koro ambe seche moko mirima maki miwach ni to koro anang' natim nang'o. Iyudo ka koko gi samoro ne timore makata jogweng' winjogi koni gi kocha. Imbe samoro nochwadi kata wang'i moro kuot nopadi badi moro lit to ka ging'i to ging'e ang'eya ni ng'ane to nyogo paro ni kadhi abedo kuma gintie to gibro nyiera. Kata paro mani koro kanenogi to gibro mana go mbaka gima ne timore cha. Penjo en ni, en ang'o madhiga nyime pach nyathi e kinde ma oneno ka jonyuol ne ni kod lweny? Debed ni wane ma baba wani ohera koko kata jonyuolwa gi ohero koko to kuonde mamoko to kata kwa wuothe to kwa winj koko ni katimore. Imbe nyathi seche moko mirima nyalo maki, nyalo dhi kata ni dhi ywa baba koni mondo wego mama to imbe ang' ochako lokore kendo kodi kae. Okech medo ni lwenjegi bende ne miyo jirende kod osiepe ne ng'iyogi gi wang' ma opogore. Ka ng'ato neni seche moko kata kiwuotho to kochopo kuomi ni to gima biro kuome mokwongo oparo koko kata mano winjo ka nitiere dala kata chandruok mukale. Koro seche moko inyalo bedo ni iwuotho gi ji kata idwa na associate gi ji kanyakla tineno ka giweyi kendi idong' kendi. Nyathi ka en nyathi ma pod tin to neno ka chwanyruok nitie kinde koni gi janyuol. Seche moko nyalo bedo gi chuny mabor, nyalo yudo no nyalo kata ringo moa dala kanyo kabisa nikech obedo gi luoro moro to ka mama mani timo ne kamacha tanto koro inyalo timna machal nade nikech oneno ni mama ng'ama ng'ongo ma samoro ok onego bed ni ipade kata igweyi tiling' aling'a. Kata obedo ni Moses ne obedo achiel kuom jogo mane oneno lwenjegi ka odongo, owacho ni ma ne omiye mijing'o mar temo bedo ng'ama ber e tudruok mare gi jomoko. Jonyuol moko samoro nitie mosekawa kawa pachgi oketo ni an kokago koko to kanyal bedo maber. Kuom gik mane timoregi ne gin puonj ne an. Ne ang'iyogi e yo moro ni to ere kaka wanyalo loko situation aina ni mondo obede maber matin kadhi mbele. Ochuno ni nyaka ugo koko to onego ibigo koko ka nyathi onge kata nodhi sikul kata ka nyathi nosenindo. To kokamano to embe inyalo puonje mondo otim kamano. Koro embe yudo ka chieng' moro kempo dongo to en odongo e dala mar koko, ng'eyo ni koko no e kaka ji dak. To mae nyalo kelo chandruok maduong' ahinya. Koro mokwongo ne jonyuol ka chwanyruok to bedo ga dak ok dhi ga straight line, nitiere tungni koni gi kocha to weche iwacho ga ni gik moko te iloso gi wach. Unyalo bedo piny mukwaru ng'uono mulos wechegi ma weche bed maber ka nyithindo kong'eyo kata ni ne wachwanyore koni gi koni. Kata bed ni lweny ni ne omone yudo somo makare, nonyagore moyudo tiegruok kaka midusa. To kata kamano, kaluwore kod akweda mar ng'ol mare, yudo tich osebedo matek. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Ngong, Kajiado County.